Goro mongirore migepe mopogore opogore mapacho ka sani koro beda kicha ka girito ng'eyo lokruok ma jatend piny Kenya William Ruto biro timo ne lemo magi bang' ka nyocha notimo lokruok e tend migepe. Weche medo fuong'ore ni jatend piny Kenya William Ruto chano timo lokruoge ne jogoro mongirore, gino manyalo weyo ka moko kuomgi owito tijegi ka mamoko tinyalo loki ka itere migepe mopogore. Walter Nyambaga miwa ler mar wachni. Bang'anyo mapek mar rowere mamaraga ma idendo ni Gen Z mane okundo jatend piny William Ruto kendo timo lokruok e piny owacho mare kendo riembo jotend migepe pep. Sani auka mag Gen Z oloko tanga kendo chomo jogoro mongirore tir kaka ilieko. Maling'ling' maramogi TV oseyudo lero ni jatend piny William Ruto chano gwetho oko moko kuom jogoro mongirore e piny owacho mare. Ka penjo masani ololot kuom jogoro mongirorego en ni to ng'ano madhi dala, to ng'ano madhi dong'. Nimeenda nikatengeneza serikali yeye akuunganisha wa Kenya. Nimeweka baraza la mawaziri na nimeleta watu wote ndani ya serikali ya Kenya. Rowere mag Gen Z ne dwaro ni mondo duok chien kwan mag jotije sirikal mamodo sara kendo kelo pek ne japiny machulo osuru. Hao watu wezi wenye wako kwa government wamemzunguka wote. Hawatoe. Hiyo ndio tutafikiria vitu zingine na kuongea na yeye. Useme asante. Magitimore kogai mar ODM Raila Odinga kane ni e kaunti ma Elgeyo Marakwet e hiko mar wuon Irene Maset. Nyoko ni jogoro mongirego bende nyaka thichi ni mar tije ne otamoge. Hawa watu ambao wameweka pale yote hawajafanya kazi sawa sawa. Ndio sababu hasira iko mingi namna hii. Akasikia mimi hii cabinet nitawapeleka nyumbani. Ikasema hata hao makatibu ambao wako pale wako chafu yote, usafisho wote, ili tukiwe na mwanzo mpya. Maling'ling' moko wacho ni jotelo moko oselidho mochopo kuom ogai mar ODM Raila Odinga ka gidwaro go dhoge bor mondo oyudnegi thuolo mar tich e piny owacho mar William Ruto. Sasa watu wa rika yangu wanakuja kwangu ati niwatafutie kazi. Pumbavu sana. Kama mimi ndio wananisumbua, Ruto anatusumbua namna gani? Sasa hii ni kwamba tuinue vijana. Tukuna vijana ambao wamesoma, wana cheti kufanya kazi. Ekineno, weche moko oseyangore ni twak mare yaro piny owacho mar Manywanda dhi nyime kamoko kuom duond buche mantiere riwruok mar Azimio mane geto lemo to ne pod okichore gi chien bende koro dhi yudo thuolo mag lemo. Jolony wacho ni gisiro dwaro mar bedo kod jogoro mongirore sirikal matin ne 26 mopogore kod 51. Walter Nyambaga, Ramogi TV.